Kweth jokanye duond bura mar ODM kaachiel gi jodito mamoko kwedo okang' ma jatend piny Kenya William Ruto ng'ado oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo pande kata obok mag wuoth mag passport e counties mayudre e tong' mar piny Kenya gi pinje maoko. Gikoni okang' ma kamano nyalo keto Kenya kama ng'aw e weche mag arita. Otieno Daniel tiere kod ler mathoth. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mar wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo pande kata obok wuoth mag passport e counties mayudre e kiew mag Kenya kod pinje maoko, mokuom jotelo ok tung mosuogi okang' ma kamano. E romo magalamoro mar jokanyo e duond bura mar ODM ma otimre e kaunti ma Kakamega odiechieng' ma kawuono, kweth jokanyo mag ODM okwedo okang' ma kamano. Kotelni kod jaod bura ma Lugari Nabina Bwera gikoni chik mar go kogno jopiny madwaro kawo pande e tong' mar Kenya koro nyaka duoki. We have also resolved that the decision taken by His Excellency the President on opening up our territories for purposes of registration of persons by removing vetting of people on the border counties should be recited. Wechego bende osir kod nyawadgi ma Budalangi Rafael Wanjala ma wacho ni okang' mar ng'ado chik ma kamano oko biro rocho arita ma pachoka, kolero ni mano biro miyo jonjore thuolo mar donjo pachoka e yo mayot. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, tunajua anataka kura, lakini let's get genuine votes. Tusiallow Al-Shabaab waingie hapa Kenya, waanze kupenetrate, waende Amerika wafanye makosa. Alafu watasema wakipata hiyo kitambulisho Al-Shabaab ni ya Kenya, so Kenyans will be Al-Shabaab all over. You will be blacklisted, you will not go anywhere. It's something that you must stand up, whether you are in broad-based or you are not, and say no. Watu kuchukua kitambulisho yetu vile wanataka. Wanjala bende okoni okang' ma kamano biro miyo jogo ma ok e kiew mar piny Kenya yudo tije pinje maoko ka gitiyo gi opande mar Kenya kendo geng'o ne jo Kenya dhi nyime gi yudo tich e pinje maoko. Gino molero ni biro keto piny Kenya kama tek mokalo. We are making a very big mistake to our country. After Trump, America ndio developed country, lakini bado anachunga nchi yake isiwe infiltrated na foreigners. Kenya sisi tukiwa kwa border, watu watatoka nje watachukua vitambulisho zetu, watachukua passport zetu. Watoto wetu hawataenda ng'ambo kwa sababu maforeigners wakora watatumia passport zetu. We will be blacklisted in the whole world. Watachukua nafasi yetu na watakuwa state house. Hao watu watakuwa jeshi. Ni nini itawazuia kuharibu nchi yetu? Kakore ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ma otimo limbe e kaunti ma Kilifi to okoni jatend piny William Ruto tiyo go okang' ma kamano nikech ochano kwalo ombulu e yiero mag 2027. Wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu ID. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.